Jalup jatend jotije sirikal Eliud Owalo dok ne chenro mag piny owacho higni 2 nyaka ne sirikand Kenya Kwanza kaw loch. Owalo wacho ni okumba mar thieth mar SHA biro konyo jopiny duto mar yudo thieth, ka omedo ni midhiero ma okwako okumbano gin mana chiedh nade manyalo mana bedo kamoro amora. Adwa hakikisha jo-Kenya duto te ni wadhi maber kaluwore gi mpango mar dongruok kaka ne wachano. Kendo wase rango maber mwang'eyo ni to higni 2 modong' mbele kae gin mpango mage monego watim. Ne wan gi NHIF, sani koro wan gi gimiluongo ni SHA. SHA sani ni jok mose register SHA gin ji milion karibu 19. Kendo ji osechako yudo thieth. En mani gima nyien, system mara manyien kichake nyaka obedi gi gik moko miluongo ni teething problems at infancy stage, associated with infancy stage. Tabu moko mathindo mag system, samoro yudo ni system ok ti, samoro yudo ni pesa oleo. To bagi eki gik ma wasuluhisha